Jalup jatend piny Kithure Kindiki oromo kod jotelo mawuok e kaunti ma Kiambu kendo jiwogi mondo kik gichik itgi ne weche ma iwacho kod kweth maketho nying sirikal. E kinde romo ma kamano Kindiki onyiso mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ni kik opar ni onyalo buogo sirikal. Okoni sani maino margi kaka sirikal en kelo lokruok ne oganda jo-Kenya. Osingo mar chung' kod jatend piny Kenya William Ruto e neno ni ochopo singo mane ochiwo ne jo-Kenya ma kata kamano ema biro miyo humbe ok bed malo to oyie. Gachagua osebedo ka seyo sirikal kuom wuondo jopiny kod chenro mag dongruok maonge. Wache threats, tuheshimiane. Nilisema ile siku ingine, sisi zote tuheshimiane. Kama wewe unafikiri wewe ni maarufu, ngojea siku hiyo, sawa sawa, ndio utajua kuna wanaume hii town. Ha, ha, ha. Unaongea mapema na mathreats mingi eh? That if assisting the president to deliver on the transformative programs I have told you to make Kenya better, if in the process we become unpopular, both of us, so be it.